Ilero kanyo makare ahinya make gi kanyo nikech gine modhi mbele kod go mbaka obo bedo ka opinyore ne te thuolo mar higa achiel modong'ni mar telo mar jatend piny Kenya William Ruto. Rawere dwarango. Ay, Aron, antiere kuomi. Osebedo nade kuom thuolo mar higni 4 mokalo? Joyce, adwa wacho ni moluor President William Ruto osetemo ne rawere kabisa. Mokwongo kachako gi wach mar affordable housing ma jowete nano osewacho. Affordable housing osendiko over 60,000 youths across the country. Matiyo nyaka sani kata moko ni tich sani. Number 2, it is only President William Samoei Ruto ma create even how to apply the jobs that are being done abroad. Tije ma idhi pinje ma oko. Yeah, tije ma idhi pinje ma oko through Minister mar Labor, Alfred Mutua. It is President William Samoei Ruto mosendiko over 100,000 teachers. Teachers mindiko gi ok jodongo. Teachers mindiko gin mana joma tindo mose graduate motimo education. Mano William Samoei Ruto setemo matek kabisa. It is President William Samoei Ruto manyaka sani ogero na Talanta Ella Stadium, a 60,000 stadium seater. Ma joma tindo be ma ditiyo go jodongo to go mpira. It is the young people that plays football. It is President William Samoei Ruto mosetemo matek kabisa moneno ni somo is affordable. President William Samoei Ruto came with the new funding model. Ma nyathi ka nyathi nikete band mare kaluwore gi yuto mare, kaluwore gi the family status, and kaluwore gi weche mang'eny manyalo konyo mondo mi osome mayot. It is President William Samoei Ruto mano increase help. Before kana President William Samoei Ruto pok nodonjo telo, ja university na yudo around 15,000 to 18,000. Ka President William Samoei Ruto nodonjo, ja university koro na yudo 23,000, 25,000 up to 30,000. It is President William Samoei Ruto, apart from the help ma vijende na yudo, President William Samoei Ruto no introduce gimilongo ni the scholarship. Apart from the help ma joma tindo yudo, inyalo yudo another 48,000 to 50,000 mondo mi okonyewe e weche ni mag somo. It is the same President William Samoei Ruto ma suggested that there should be, oneno ne mano koromo, and he has suggested that there should be a free education ne ji te ma dhie university direct. Kura paro ne William Samoei Ruto setemo ne joma tindo kabisa. And it is also the President William Samoei Ruto for the first history of Kenya mo appoint a youth as a cabinet secretary, mano Eric Muga. He's only 34 years old. Aparo ne mano ng'amatin. Koro William Samoei Ruto setemo bedo very inclusive a government ne compared to the other presidents mwase bedo go. Kech before ne nyalo yudo ka wan gi minister kata mana mar ja 60 years, wan gi minister kata mar ja 70 years. And it is also President William Ruto that thought it wise because of the job description mar Kenya ma wacho ni ng'ato owinjo bene retire at the age of 60. President William Samoei Ruto came up with creativity and innovation, mobedo led by my good brother Dennis Itumbi, head of the presidential special programs. It is President William Samoei Ruto who is also encouraging the digital economy, be it the social media jobs, the Facebook, the TikTok, and so on and so forth. It is President William Samoei Ruto that understands the grievances, the